IBC ondiki mondo ti ne jopiny e lwasi mar siasa. To be joma ondiko gi e tich kiweyo ni koro kaka watieko ne japiny ema chulo, to joma ondiko gi e tich gin josiasa. To kata mana jopiny, kapo ni jopiny ema ndiko gi e tich, to jopiny ondiko gi e tich mondo gikonye tayo siasa obed maber. Siasa koro kel jotelo mabeyo. Geno pogore nikech lwasi mar siasa. Igeni sama siasa nitie kaka yambe ringo, to IBC bende gi jolony magi nitie joma bende ng'ado negi rieko ni kidhi Kisumo kacha sani koro lwasi ber, nikech ji thothgi winjo ka koro lwasi mar siasa dok korka gin e sirikal. Samoro puonjogi nyalo bedo mayot nikech bok ochuno ni idhi puonji ahinya, nikech idhi manyisogi mana matin to gisekwanyo. To samoro ng'at mantiere masawa ma Rigathi Gachagua nosemiyo wach mong'ise ni gini chal ni nyalo kwale, en geno mare koro tin ahinya e IBC no. Koro nyaka ilok pattern kidhi kono. Koro maling' mana kaka ineno kichiwo ne bede migepe moko mag sirikal, IBC bende nyaka bed kod maling' mar ng'eyo ni to lwasi mar siasa chal nade, to ginyalo puonjo joma nade e yo mane, to budget mar puonjo ji kama nyalo bedo maromo nade, nikech samoro kata mana rita mar jogo ma lemo kuondego kata gin jo IBC, arita margi pogore ni kako rangi golo ng'ato tero kama samoro inyalo law ng'ato koting'o gigege mag tiego jopiny kuonde mag gidhi chokore, to samoro kidhi ilande e redio wacho dhok makama, to ang' ne samoro ji oro ote maricho kata samoro jomoko ba yenje. Koro nitiere gik mathoth ahinya ma bende IBC nyaka go kwano, to maling' ma bende gin bende imiyogi gi jogo ma oketi ma mondo mi ochiw maling'. Nyaka to gitigo e yo makare mar mondo mi kapo ni gichiwo ote, to en ote maringo kaluwore gi lai manitie, kendo maringo kaluwore gi kaka geno mar dhano nitie. Pogruok mar ji bende nyalo biro kaluwore kod kit somo kata rang'iny mar somo ma bende dhano ochopoe. Kaka idhi wuoyo gi ng'ato samoro e kor gweng' piny kacha, pogore kaka idhi wuoyo gi ng'ato ma samoro en jago ombulu mane pinje maoko. Koro pogruok ma kamago bende bire. Lony mag teknolojia bende nitie. Ng'eni sani kura masani wang'iyo ni en kura modhi korka weche mag mbui gi lony manyasani. To nitiere ng'ama samoro kata bed ni en mbui gi lony manyasani, kata mana kinde migo kura cha nitiere joma moko ma bende kata mana lwetgi kondhany kama e masin cha tok yudre. Koro nitiere kaka ichopo ne ji ka ji. To omiyo chenro mag puonjo jopiny en ga tich matek ahinya ne IBC. Mowinjore bed ni thuolono bedo ga malach mar mondo mi gitime kidam mos mar ng'eyo ni to wanyalo ng'inje e yo machalo nade. Seche mi itiyo kod kuonde mag tudruok manyasani bende nitie mag mbui sani ma IBC pod nyalo tiyo godo. Kanyo bende dhok opogore. Samoro nitiere dhok mitiyo godo kanyo mopogore gi dhok mang' nitiyo godo ka koro ang' ilende Ramogi TV ka. Koro nitiere gik mang'eny ma IBC pod nyaka to ketie tim. Jogo matayo chenro mag tudruok ka IBC to kod chenro mag chiwo twak e lo IBC nitiere kod ting'. Ang'e ni lony bende nitiere jowetewa ma nitiere godo e fwambo kama bende ondik ka IBC kanyo mong'eyo ni ka ang' in e TikTok kacha to nego bed ni wuoyo gi dhok machalo nade mondo ang' joko winjie e yo mayot. To kapo ni iwuoyo e Ramogi TV ka tiwuoyo e chenro mar Rupiny, opogore ka sama ang' iwuoyo e Ramogi TV tiwuoyo e chenro mar Mbak Ndalo, nikech joma koro winjo Mbak Ndalo gi joma winjo samoro Rupiny, mano koro gin samoro joma opogore king'iyo ikgi, king'iyo samoro rang'iny mar lony gi somo kamano gigo pogore mathoth. Koro IBC nitiere kod ting' mar ng'injo matindo kendo kete e yo moro mayot mondo kik obed abedo nget achiel ma ng'ato ywaye koni ng'ane ywaye koni, kosewe ng'ani moum jogi to jomoko dong' oko. Koro gin e koyo ma ng'ama ong'e gima timore e yo nget kucho to onge. Koro nyaka to ng'inje obed matindo, ng'ato mak kor ka kore ni an awuok gi gima kama maka dhi e ombulu cha to mae gima ne IBC otiegane. Erokamano, penjo pod nitiere kama thoth